Erokamano, agone Nyasaye manyalo gik moko duto erokamano kuom miya thuolo mar mondo mi achopie e Lolwe TV ka odiechieng' ma kawuono. Nyingega iluonga ni Pastor Paul Odhiambo Okong'o. An ayalo e kanisa mar Glad Tidings Assemblies e piny mar Holo. E thuolo ni an overseer mar Kisumu Region e ministry mar Glad Tidings Assemblies. Nyasaye otimo ng'wono kawuono mondo mi abika mondo mi ayale wach Nyasaye ni ogandawa mar jokanyanam. Abiro mondo mi asome muma mar Ayubu sula 14. Kwan matindo abiro chako e kwan matindo 7 nyaka matindo 9. Abiro somo kawacho kama: igeno kuom yath ni kotong'e to obiro twi, kendo ni bade mayom ok nowe loth, kata tiende omedo ti e piny, kendo kisiki yath otho e lowo, to kowinjo pi obiro miye loth, kendo obiro timo bade kaka yien duto timo. Mano ndiko masomo kowuok e muma mar Ayubu sula 14 matindo 7. Ndiko ma Nyasaye wuoyo ka Ayubu, ng'at Nyasaye, ne obedo kod chandruok mathoth, kendo kinde mane Ayubu ne ni kod chandruok, gik mang'eny, lwenje mang'eny nogoye. Sama ne lwenje mang'eny ne goye Ayubu kamano, Ayubu ne en ng'ama nogeno kuom Ruoth Jehova Nyasaye, kendo e geno ne Ruoth kuom Jehova Nyasaye nomiyo chunye ni ok okoso gimiluongo ni geno. Adwa nalosie gimiluongo ni geno kuom kinde moko matin. Geno en mise mar gima idwaro e ngimani mabiro. Kendo en bedo kod chir ka ikiyo singruok mar Ruoth Jehova Nyasaye. To gima miyo geno bedo gi teko en bedo ja adiera e nyim Nyasaye ma jachwech kendo wuon warruok. En e wuon warruok momiyo kawuono ni wantiere ka, kendo wanyalo loso nikech nowarwa kane wayudo warruokno kokalo kuom nengo mane Yesu ochiwe msalaba Kalvari. E kinde masani ji mathoth chunygi oselal, kendo ji mang'eny nosetho mi noweyo Nyasaye. Kendo kata kamano, kane giweyo Nyasaye kamano, ne giweyo Nyasaye nikech gigo mane gigeno kuom gigo norumo. Mi kata ka chunygi modok piny kamano, ne gisekoso gimiluongo ni geno kuom Ruoth Jehova Nyasaye. To wasomo ndiko kaka Ayubu ne lwenje mang'eny bende nogoye, to chieng' moro achiel na Ayubu nobet piny to paro e chunye kowacho niya, ni kata mana yien ma en yath mwang'eyo gi dhok moro ni yath bende kare nyalo bedo kod gimiluongo ni geno, nikech kosekotong' yath to nitie geno ni ni obiro ti kendo obiro dongo, kendo koyudo much pi thiepe biro thieo, kendo sama thiepe othieo kamano to oyudo ka onyalo dongo mobedo yien maduong'. Kendo kawuono ka wawuoyo kamano, to wawuoyo nikech Nyasaye manyalo miyo ng'ato geno kuom gino ma onge. Onyalo geno kuom Nyasaye kata kobedo ni gik moko nyogoye matek kamano, to chunye nyalo miyo ogeno kuom Ruoth Nyasaye. Samoro lwenje mager ma ni ikale osemiyo iweyo geno kuom Ruoth Jehova Nyasaye. We mondo mi awach ni odiechieng' ma kawuono piny obedo matek kaluwore gi tuo manodonjo e piny miluongo ni korona. Ji mang'eny nyowito tije maggi, sikunde mang'eny bende nyolor, kendo tije mang'eny bende nyolor nikech onge gimiluongo ni geno. Koro geno nyorumo nikech ji nyoluro gimiluongo ni tho, kendo tho nyomiyo ji nyobawo nyaka dhogi kod abuog rombe ka ji oluro gimiluongo ni tho. To we mondo mi anyisi, nitie ng'ama iluongo ni Nyasaye manyalo miyo ng'ato bedo kod geno, nikech geno nyalo miyo ng'ato kalo gimiluongo ni tho matek kendo mager manyalo bet e kit ngimane. Nyithind Ayubu notho morumo, mwandu ne bende notho norumo tetete, ma ae en bende ndiko ma Nyasaye wacho ni buche nogoye matek ma ochopo kama koro jaode ne nyalo wacho ni koro ang'o ma koro itimo, ok iyany Nyasaye mondo mi in bende mondo mi tho. To Ayubu nogeno kuom Nyasaye. Ayubu ne ok ochandore kod weche mang'eny,
Ayubu nowacho niya, niwinjo mama, iniwuoyo mana ka dhako mofuwo. Anto gima ng'eyo ni ka Nyasaye omiyo waber, to owinjore mondo mwapake Jehova Nyasaye. Odiochieng' ma kawuono mondo mi awachni ni Ayubu nogeno kuom Ruoth Nyasaye. Kata obedo ni weche ne tek machalo nade, to noparo e chunye ni Nyasaye nyalo miyo obed kod geno kendo. Jomoko nyodhi mobet piny kendo nochako penjore e chunygi giwegi ni adier be nitie gima ber manyalo wuok e kit ngimana. Kawuono we mondo mi anyisi, ero nyisi e koso geno. To kada kanyi koso geno kamano, Nyasaye man gi teko nyalo dugo ni geno kendo. Mi ae kaponi ji nyochai, to geno mar Nyasaye nyalo miyo ibed kuma ji chakring maduogo iri kendo. Mi gigo mane iwito kata mano lali kit ngimani, gigo nyalo duogo. Samoro kata mana gilgo jo gweng'u mang'eny nyose ko parore mowacho ni ae, to be gima kama nyalo timore adiere kit ngima mar ng'ane. We mondo mi anyisi ni Nyasaye man gi nengo, Nyasaye ma wuon warruok, nyalo mi bed kod geno mi ae yud gik mabeyo kendo kuom Ruoth Jehova Nyasaye. Ne ndiko ma Nyasaye wacho niya, ni kata ka Ayubu chunye norumo kamano, to chunye ni ok oweyo Nyasaye. Ayubu nogeno kuom Ruoth Nyasaye. Ne kawuono we mondo mi anyisi ni kigeno kuom Ruoth Nyasaye kami bete mos kendi nena e TV ka. We mondo mi anyisi ni Nyasaye man gi teko nyalo mi geno kendo madi genie kuom Ruoth Nyasaye odiochieng' ma kawuono. Ma e gima biro go kawuono mondo mi awachie kodi. Ndiko ma Nyasaye wuoyo kuom jal moro miluongo ni Nathaniel kaachiel kod Filipo. Chieng' mar achiel Filipo nowuok kane gin kod Yesu, to nodhi kamoro mi oromo kod jal miluongo ni Nathaniel. Nodhi ir Nathaniel monyiso Nathaniel ni winjo, waseyudo jal moro mane jonabi ne wuoyo kuome. Jalno owuok e dala ma Nazareth. En e jal manyalo kelonwa gimiluongo ni gima ber, onyalo miyo wageno kendo. Mak mana ni Filipo to chunye ma iye nong'iyo nobuono piny mar Nazareth. Nowacho ni to Nazareth be gima ber nyalo wuok kuome. No mondo mi awachni, we mondo mwasome ndiko mar Johana sura 1 matindo 40 kod 5 kod 40 ndiko ma Nyasaye wacho niya, Filipo nowacho ni Nathaniel niya, wasenwang'o jal mane Musa ondiko kuome, en Yesu ja Nazareth, wuod Joseph. Nathaniel nopenje ni, gima ber nyalo wuok Nazareth koso? We mondo mi awachni, samoro ji nyobuoni, ji nyowacho ni mang'eny. Kiwacho ni bika gipenjore, ging'iyo ka gik mane nitie kuomi norumo, ging'iyo dala ni gido ka gik moko bende ok nyalre. Nyithindi nyoko dhi sikul, imbe nyoki dhi sikul. Samoro in ng'ama nyodok adaka, ka in ng'ama kwecho. Ada mondo mi awachni kawuono adier, Nyasaye man gi teko nyalo miyo gimibed kod geno maber. Adier ka ji ng'i to gineno ka samoro gima ber manyalo wuok kuomi onge, gisungore kuom gigo ma gin go. Ito kada ka ging'i to giwacho ni gima ber ok nyal wuok kuom ng'ane. Nyithinde be ok nyal dhi sikul. Adier nyithinde to samoro riek, to giwacho ni kada giriek kamano to sikul to ginyalo dhi. Odiochieng' ma kawuono antie ka, ada mondo mi anyisi ni madi genie kuom Ruoth Nyasaye. Nyasaye man gi teko nyalo miyi ng'wono. Nyasaye man kod loch nyalo miyi mondo ibed kod geno kendo. Mi ichaki ne maber ma gik maber maricho mane ji paro ni ok nyalo timore, gik maber ma ji paro ok nyalo timore kit ngimani, gigo nyalo timore nikech ji geno kuom Ruoth Nyasaye. Ada mondo mi anyisi odiochieng' ma kawuono ni nitie Nyasaye ma nyalo timo maber. Ndiko ma Nyasaye wacho ni Nyasaye en Nyasaye ma wuon geno, en Nyasaye ma timo gik makare. Filipo, Nathaniel nobonyo piny ma Nazareth, nong'iyo Nazareth, noyudo ka Nazareth gima ber manyalo wuok onge. Ne be somo maber samoro ionge go, iwinjo samoro nyithindi bende samoro kada sikul maber ma ji ne nyalo dhi go ok ne ginyalo chope. To kada kamano nyaka dhi bane sikul ma koro gweng'. To kada kamano we mondo mi anyisi kigeno kuom Ruoth Nyasaye, Nyasaye nyalo timo ni maber. Nyasaye nyalo winjo gi nyalo timo ni maber. Kawuono winji ka ndiko wacho niya, ni ka yien ni kod geno, kata ka yien ni kod geno kamano, idongi nyalo bedo kod geno. Ka yiena mo pidha to ng'ade to pod geno nitie, no nyalo twi. To in dhano ma Nyasaye otwe kod lwete, dongi nyalo bedo kod geno. Adamu no mi anyisi kawuono ni nitie geno kuom Ruoth Nyasaye. Kinyalo yie kuom Ruoth Nyasaye, to Nyasaye nyalo miyi medo kod geno kendo. Mumba wacho niya, kendo ka yien ni kod geno, kose tong'e mopodho piny to obiro loth kendo. Muma wacho kendo niya,
ni bade mayom ok nowe loth, kata tiendene omedo ti ei piny, kendo kisiki yath otho e lowo, to kowinjo pi obiro chako loth kendo. Kawuono kiwinjo wach Nyasaye ochalo pi, omiyo ng'ato nyalo bedo kod geno. Ka geno noserumo, wach Nyasaye nyalo miyo wiyedi kod geno kendo. Onyalo miyo gigo ma onge betie kendo. Ndiko ma Nyasaye wacho ni ka Nyasaye nochweyo piny mana kod wach, nikech ne nitie geno. Gigo mantie nobedo kuom gigo ma onge. Kawuono kiwinjo wach Nyasaye ma en pi mar wach maber, wach Nyasaye nyalo kelo gik maber kit ngimani. Kawuono nikech geno, gik mokethore kuomi, winji, pi ma en wach Nyasaye, gik moko duto nyalore nikech wach Nyasaye osemiyo nyalo mi bed kod geno kendo. Kawuono winj maber, dala ma Nazareth e piny Israel ne ni kama otuo. Dala ma Nazareth notimo ngoro, en kama ne onge kod geno. Mane momiyo Nathaniel nobuono piny mar Nazareth. Samoro dala ni kama ji ng'iyo, iyudo ka ngoro nitie. Samoro ing'iyo dalani gima ber ma ji jalo be ji moro ji ni wuka kedi mana kwecho kuom ji. Onge gima ber dalani otimo ngoro. Kawuono we mondo mi awachni, Nyasaye mani kod nengo, Nyasaye mani kod warruok, Nyasaye mani kod gik mabeyo nyalo timo gimo timo ngoro, bedo kama otimo thidhia, kama nyalo kelo gik mabeyo ma ji duto nyalo ringo kabiro ire. Kawuono we mondo mi anyisi, e dala ma Nazareth ndiko ma Nyasaye wacho niya, e kinde machon dala ma Nazareth kanotimo ngoro kamano, ne nitie ruoth moro manowuok e piny mar jo-Asuria. Ruodhno nowuok e pinyno higa mar 727 kapok onyuol Yesu. Ne oketho piny mar Nazareth. Nazareth nobedo piny marachie moloyo, nikech ruoth jo-Asuria nobiro manoyako gik moko duto te e piny mar Nazareth. Nazareth ne nitiere ne en dala mane nitie piny mar Israel, e nyandwat mar Israel gi malo. Eka bang'e kinde moko kendo ne nitiere ruoth moro machielo manochako sieko e higa mar 586 kapok onyuol Yesu. Nobiro nyandwat mar nobiro milambo mar piny mar Israel kama iluongo ni dala mar Juda. Noketho piny mar Juda. Juda bende nobedo maonge kod geno, nikech gik moko mane ruodh jo-Babylon nobiro mi noketho. Ruodh Babylon noketho Juda e piny mar milambo mar Israel. Eka ruoth mar jo-Asuria bende nodhi e nyandwat mar piny mar Israel, noketho piny mar Nazareth. Neno jo-Israel duto kama ne gintie ne gibedo maonge kod geno, nikech ang'o? Ne jowasigu nomonjogi moketho gigi duto. Samoro jasigu nyomonjo dalani, samoro jasigu nyomonjo odi, samoro jasigu nyomonji gi gik moko. Dalani nyokwamo, nyithindo nyotuo goyo goni kod kocha. Iwinjo sama tuo wuok koni kod kocha, samoro ibedo maonge kod geno, nikech samoro pesa manye ingo kanye paro nyalo tero go nyithinde sikul, kada kino go nyithindo kata hospital, samoro nye onge. In me samoro jachinyo go kod tuo makuro kada gima nyalo timo maber nye onge. Jasigu odagi mi nyoramo moketho gik moko kuomi te. Mwandu manye ingo nyorumo, kaka yubo mwandu ge norumo. We mondo mi awachni, nitie jal machielo, ene jal makelo geno. Onyalo mi geno kawuono, onyalo mi geno tinende. Kiwinjo sami biro ir jawar ni kod geno maber, obiro mi geno kendo. Israel ne chalo yath motong' molwar piny, to obiro dongo kendo kowinjo much pi. Iwinjo higni 50 bang' ruoth Babylon koseketho piny mar Juda, jo-Yahudi nodok Jerusalem. Juda noa malo ka chunygi mane orumo, koro ne chako duogo, nikech jasigu noseko ketho gik moko kas koro nowegi. Ne giringo mondo gidog e piny mar Jerusalem, kendo ji nochako bedo kod geno, nikech koro gidok e dala mar Jerusalem. Kuom ne giparo ni
negi kod geno kuom jal mabiro mane jonabi nokoro iluongo ni bad yath mane jonabi nowuoyo kuome. Iwinjo Isaya nowuoyo kuom jalni kisomo ndiko mar Isaya sura 11 matindo 1 mum Nyasaye wacho niya, bang'e nyakwar Jesse moro nowuogi mana ka bad yath maloth. Nyakwar Jesse en ng'a? En Yesu wuod Nyasaye. Nyakwar Jesse en ng'a? En Yesu ma wuon warruok. Nyakwar Jesse en ng'a? En jalo makelo resruok. En jalo makelo geno kama geno koro onge. Kawuono kikoso geno nitiere wuod Nyasaye iluongo ni Yesu ja Nazareth. En wuon geno, en mokelo geno. Kawuono kiwinjo kikoso geno, iwinjo nitie geno kuom wuod Nyasaye mangima. Obiro mi geno tinende bedie gi geno nikech Nyasaye osebiro mar mondo miwa geno. Iwinjo geno en ang'o? Geno en bedo kod bedo kibedo kod chiri kikiyo gino mondo mi bedgo, gino mondo mi yudi kuom Jehova Nyasaye. Kigeno kuom Jehova Nyasaye biro timo ni ng'wono. Kawuono ni we mondo mi awach ni ya miere manolor kawuono tindo yawgi nikech nyakwar Jesse nosebiro. Jogo mane ogo muofu nogogi kama nok ne ginyal neno. Kawuono tinde gineno nikech nyakwar Jesse nobiro. Kawuono nobiro mana kaka bad yath moloth. En wuon ma jal makelo rieko kama rieko ne onge, jal magolo fuo. Iwinjo nyakwar Jesse kobiro kata mana fuo rumo. Iwinjo nyakwar Jesse kobiro to kata mana dhier magorumo nikech okelo geno biro kod gik mabeyo. Obiro kod gik mabeyo ma ji nenogo kuom Nyasaye. Ka tuo de nitie, tuo no akendo tuo rumo nikech geno donjo. Bende ineno kata ka piny te kaka koro Texani korona omayo ji tije kendo kata mana ohandi mane mayandi geno kuome ohandi no samoro nyi loro nikech nyi koso geno. Gigo manye inugo gigo nyorumo. Iwinjo samoro nyithindo nyaka sikul maber, kata kamano nyithindo kanyo wuok e sikul, nyegi wuok e sikul ka gima ber manye gin go nye onge. To we mondo mi awachni nitie geno kuom Jehova. Yesu maka Jehova ene majal makelo geno. Onyalo mi geno kendo kawuono kata mane dalani kibedo kod geno. Nyasaye man gi teko nyalo duogo ni geno dalani. Nyithindi duto masamoro neno ka samoro gima ber manyalo wuok kuom gine onge nikech ni geno kuom Nyasaye. Gibiro bedo jaggo manyalo kelo gene gweng'no. Ginyalo bedo jogo manyalo kelo resruok nyake dalani kanyo. Ero samoro ji nye paro ni biro lore, okani lore nikech geno no seko biro kit ngimani. Iko ma Nyasaye wacho ni bang'e nyakwar Jesse moro no wuogi mana ka bad yath machako loth kendo. Donge dalani biro loth nikech geno nyose kubiro ma en nyakwar Jesse. We mondo mi awachni awuoyo kuom ang'o? Awuoyo kuom geno nikech ka geno onge to gigo mwanyalo yudo bende bedo ma onge. Geno ema miyo ng'ato bedo kod adiera, bedo kod chir kuom gigo modar mondo mi oyudi. Ka ng'ato ni kod geno, Nyasaye biro telo ne weche duto. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, Ayubu mwandu ne mane en go norumo te, koda ka nyithindo jasigu notieko, gimoro amora ma en go jasigu notieko. To kata kamano noparo wach moro ni nitiere jal moro manyalo duogo na geno. An chunya ok nyalo koso geno. Mana Ayubu na wacho niya, to kata kamano kisomo ndiko mar Ayubu sura 19 matindo 25 ndiko ma Nyasaye wacho niya, an gima ng'eyo ni jawarna to ngima kendo kano chung e piny chiengiko kendo bang'e kadenda osetho kamano to an gi ringra anawuon anane Nyasaye. Bineno kendo Nyasaye kuom geno ma ingo, bino kinyalo Nyasaye kuom gigo ma ingo, bino kinyalo Nyasaye kato be ni weche tek dalani, kato be ni weche tek gweng'u, kato be ni korona nyonego ji, biwinjo kinyalo geno kuom Ruoth Jehova Nyasaye. Mano e weche mag Ayubu. No wacho ni kada ne mwandu ne nyorumo, nyithinde nyorumo, gik moko manye engo embe tuoche mag boche nogore kuome. To wacho ni kata ka ringre norumo kamano to geno ni ya obiro neno Ruoth Jehova Nyasaye. Kawuono madine Jehova ngimani
e dalani kende gigo mitimo, tiji mitimo e sombi, madine Nyasaye ibedie kod geno, ene jal manyalo mi ibedi kod duoko maber. Ka onge geno, duoko maber bende bedo maonge. Ka onge geno, to gigo minyalo yudo kuom Nyasaye bende onge. Iwinjo, Ayubu nogeno kuom Nyasaye, to kana oseko geno kamano, ndiko ma Nyasaye wacho niya, pod ogena gena kuom Nyasaye, kata norumo kamano, omiyo bang' kinde matin, ndiko ma Nyasaye wacho niya, kisomo Ayubu sura 42 matindo achiel, ni Nyasaye noduoko ne mwandu ge duto, gige te mane en go mane jasigu nokawo, noduok ne nyadiriyo. Nyithind Ayubu mane en go, ndiko ma Nyasaye wacho niya, ni noyudo nyithindo nyiri mabeyo moloyo nyiri duto e piny mangima. Nyasaye noduoko ne nikech nobedo kod geno. Kawuono wanyalo geno kuom Nyasaye mondo kare ka giwa nosekolal kamano, Nyasaye nyalo duoko gigo eko mane wageno kuomgi. Awuoyo nade? Awuoyo kuom geno. Jal mani kod geno, jalo en kod adiera, en kod chir ni Nyasaye man gi teko biro duoko ne gigo duto ma jasigu noseko ketho kit ngimane. Kata ka en tuo, Nyasaye nyalo kelo gimiluongo ni chang, nikech geno nitie. Ka geno onge, to gigo manyalo yudo kuom Nyasaye onge. Bedo maonge geno tiende ni onge kaka inyalo konyori, nikech ionge kod geno. Ka in gi geno tiyudo konyruok, nikech en mana geno maloso yo mar gik mabeyo ne ng'at mogeno kuom Ruoth Jehova Nyasaye. Oloso gik mabeyo mondo otimre ngima jal mogeno nero. Nyasaye ok nyal konyi ka ionge gi geno. Nyasaye ok nyal konyi ka ionge kod geno. Ber mondo mi geno kuom Ruoth Nyasaye, mondo mi yud konyruok kuom Ruoth Jehova Nyasaye. Ber mondo mi bed kod geno, kinyalo nwang'o gigo miro kuom Ruoth Nyasaye. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, na Ayubu nomedo geno kuom Nyasaye, kata mwandu norumo, ne pod ogena gena. Nong'eyo ni Nyasaye biro timo ne maber. Nyochalo yien manotong' molwar piny, to sama nowinjo much Nyasaye, Nyasaye nochunge malo. Ngimane bade duto, bedene duto noloth. Ngimane nobedo gik mabeyo, gigo manodwaro noyudo, nikech nogeno kuom Ruoth Nyasaye. Awuoyo nade? Awuoyo ni ka ng'ato ogeno kuom Ruoth Nyasaye, Nyasaye biro timo ne ng'wono. Nyasaye biro timo ne ng'wono. Bedie gi geno, nikech Nyasaye ema yot timo ni be geno. Ka onge geno, ji koso lek mangi mar ngimagi. Ka onge geno, to onge ng'ama nyalo dhi maber. Ji ketho nikech gionge kod geno. En mana kokawo geno mondo mi ng'ato owuok e thagruok ma en go. Ji mang'eny dhi lal nikech gionge kod geno. Geno ema rito ngima. Ka ikoso geno, to ibedo nono. Mad Nyasaye konyi ibedie kod geno kawuono ni, ibedie kod geno manyien. Mad Nyasaye konyi iyudie geno kuom Nyasaye. We mondo mi asome ndiko katieko. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, emo mar Joel sura 1 matindo 12, msabibu osener kendo ng'owu otuo, yadh komamanga othith bende gi yadh olemo, nyaka yien duto ne puodho gisetuo, nikech mor oserumo ne nyithind ji nyokoso mor manye gima ne gin go, nikech ne gikoso geno. Kama mor onge, geno bende bedo maonge. Ka geno nitie, ji duto bedo mamor. Nyaka familia ma intie, kikoso geno, ok inyal bedo mamor kod joodi, nikech geno noserumo. Chunyi onego bed makare, nikech in kod geno. Chunyi bedo matuo nikech geno onge. Nyasaye ma ineno sani en e jal mamiyo wabedo kod geno. Kik we ngimani bed machiek milal nono nikech ikoso geno. Nitie geno mar warruok, to mana ka ng'ato pod ngima. Ng'ama otho ok yud geno, ok nyalo yudo geno nikech osetho. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, nitie thuolo mar warruok, nikech mano e yo mar yudo ng'wono mar Jehova Nyasaye. We mondo mi apari niya, kama onge geno, ngima bende onge. To kama ngima nitie gik moko duto.
kendo gik makare timore. Jiw geno mar odiochieng' ma kawuono. Jiw dalani mondo oyud geno. Jiw nyithindi, nyiw kanisa. Ng'e malong'o ni ka ionge kod geno, gik mabeyo minyalo yudo kuom Jehova Nyasaye onge. Awuoyo nikech Nyasaye osetimo ng'wono. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya nikech ka onge geno, kawuono kama intie parane malong'o ni ka onge kod geno, be an kod yudo gik madok kuom Jehova Nyasaye. Mae wach mantie go odiochieng' ma kawuono ni Nyasaye onego konyi pari kuom gigo makare minyalo timo e kit ngimani. We mondo mi walam kwachako kwatieko nikech Nyasaye osetimo ng'wono. Ukului kama intie mondo walam Jehova Nyasaye. Nyasaye manyalo gik moko duto, Wuon Ruodhwa Yesu Kristo, ating'o nyingi malo tinende nikech in e chakruok kendo in e giko. In e wuon geno mag gik moko duto. Ndiko ni wacho ni ka onge geno to ok wanyal yudo gigo mwadwaro. Odiochieng' ma kawuono Nyasaye alamo ya Ruoth mapolo malo ni oganda manena kama ntie sabthuolo machalo kod ma. Nyasaye jogo manyo koso geno migi geno. Jogo matwe ngimagi migi chuny mar ngima mondo giyud ngima e kit ngimagi. Jogo makoso warruok, Nyasaye madi migi warruok mondo mi geno manoseketho e kit ngimagi giyud geno no kendo. Ating'o nyingi malo nikech ber. Nyingi manigi teko yudo duong' nikech alami kuom yie e nying Yesu Kristo mawarowa. Amen. Nyingi ga kendo iluonga ni Paul Odhiambo Okong'o. An Bishop mar Glad Tidings Assemblies. E thuolo ni ayalo dala mar Holo Kisumo. Kendo wan kod kanisa kuonde mopogore opogore, Kombewa, Riatakala, wan gi kanisa Obambo, wan gi kanisa Nyakach, wan kod kanisa kuonde mopogore opogore. E thuolo machalo kod ma, an tiere kod Mana Ministries, atiyo bo Mana Ministries. Kendo watimo gigo mopogore opogore Mana Ministries kano. Wakwayi ni kama intie limwa e Mana Ministries. An bende Mana Ministries kanyo, an kaka patron mar Mana Friends. Akwayo ni kama intie mondo mi yudwa, mondo mi ing'e gigo mwanyalo watimo e Mana Ministries. Nyasaye mondo gwedhi kendo iyudu konyruok. Namba na minyalo yuda godo en 0722884032. Anuoyo 07222 Nyasaye mondo gwedhu kendo Nyasaye mondo ting'u malo. Erouru kamano ahinya. Amen.